kawuok tich chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kontanyono koni. Owinjore kendo ndisore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore. Ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima weyudo die siari. Drama. Abo chwenjira kodi nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Yawa nyathito na yudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno, mane Ramogi TV. Jua ligi yako. Usiforce issues. Mimi shabikina na deku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tena. Play responsibly. Erokamano nyakwara Ramogi kuom kete Ramogi TV. Wan gi ikruok mar kelo ni weche manyien mag Migago, to mokwongo wamiyi mago ma wamiyo pek. Nok mar arita jimbore e gwenge maseme kawachore ni grup moro manjore owuok oko mar monjo miere kendo nego ji. Duol matayo chenro mag fwambo e pachoka koro dwaro mondo sirikal oket chenro mag rido arita mar jofwambo. We never saw you calling for mass action when the economy of this country was collapsing. LSK, stop the hypocrisy. Moko kuom yod bura ma Kenya Kwanza koro seyo riwruok mar okinde LSK kuom ng'anyo manyo gi bago nyoro. Nyakwara Ramogi in gi thuolo mar oro ote machok e laini maro mar ote machok ma en 36000 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Duol matayo tije mag fwambo e pachoka MCK koro dwaro mondo sirkal olos chenro mag rido arita ne jofwambo misiki monjo e kinde mag tiye tijegi. Jata tije mar Media Council of Kenya David Omoyo onyiso sirkal mondo bende ochul jofwambo kuom sandruok kod kethruok mag mwandu matimre e kinde ma monj ma kamago timore. Omoyo wacho ni en gima lit ni ji okawo jofwambo mayot kendo monjo gi e thuolo moramora matin ma giyudo kendo ketho mwandu gi mag tije. We will move to court. We have actually instructed the lawyers. We're moving to court today to demand compensation for the trauma and injuries on the journalists and compensation for all the equipment destroyed. So while the court and the government has its criminal case ongoing, as the council, we think that compensation for equipment and injuries is one way to stop threats and injuries against journalists and hold people accountable for threatening the work of the media and interfering with the press freedom.
Mano jatatije ka riwruok mochung' ne weche mag fwambo David Omuoyo koywak kaluwore gi sand ma jofwambo kale kinde ka kinde. Inyalo paro ni machiegni jofwambo moko nche nogo kane gitemo kawo piche mag jogo mane madho gigo ma ok opuodhi e kar budho moro Nairobi. Komachielo bende, dwe chal ni osechako duogo e alwora ma Narok esekwe, chal no osechako duogo e alwora ma Narok, kaluwore pod nitiere ni kamoro kweth moro chano chulo kor kaluwore gi nek mar jasavea moro e alwora no. Lawrence Kooli, ma en savea mar lope, nochadhi gi beti motho mana ndalo moko ariyo mokalo, kama rakruok nomuoch e kind moran mag Masai kod obila mag Majoni. E par mosenindo Lawrence, rumbi mar kuyo pod okwako jodak makono, kama jotelo mag lamo kod josiasa nodhi kuyo kodgi kanyakla. Gavana Patrick Ole Ntutu ma Narok, jaod bura ma Narok North Agnes Pareyo kod Davis Ole Dikir duto nokwedo monj makamano. Alikuwa amegongo hapa, alikuwa amegongo nyuma ya kichwa, kwa mtu alimgonga na panga ama shoka. So I screamed. He always tells me that hadilingi na shambeni kona na brokers. He always tells me that brokers wanaweza uwa savea. Nimesikia wengine wakisema one community is being targeted. Nataka niseme kwamba sisi tunajua hiyo incident between December ni hiyo moja ya mada, na si ati ni kwa sababu aliwawa kwa sababu ya kabila fulani ama yeye anatoka kwa jamii fulani. These are security incident like any other. Wacha tufuatilie tujue alikuwa ameshikwa nini. We are going also to have a meeting with the landlords. Tunataka landlords wote wao wameregister tenant. Inaonekana kwamba kuna watu fulani either number one wametoka kwa kaunti zingine wamekuja kuleta hiyo ukora ambayo sisi hatukuwa naye. Tunaielewa hii town yetu imeanza kupanuka na watu wengi wameanza kukuja hapa kwa kufanya biashara, kwa kufanya mambo zingine nyingi. Tumeshaamua ya kwamba tutatafuta police post ambayo tutaweka hapo kwa K24. Jodak mawuok Kalungo e West Seme sani koro dak gi luoro kaluwore kod rochruok mar arita e alworano ma sani oseweyo ute ariyo kosetiam mach kendo ji ariyo osewito ngimagi. Millicent Adhiambo nitiere e alworano kendo achiel kachiel onyisowa ni tang'o madhi nyime e alwora ma Seme. Millicent, kapo ni nyalo winja, thuolo en mari mondo inyiswa ni tang'o madhi mbele to okang' mane mosekaw mar jiwo arita e alworano. Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel kwawuok e kar dak ma Alungo mayudore e US Seme, kuma wayudo ni chal kagima arita orochore e alwora niendi ka ilieko nitie jonjore moko masani osieko kabuogo jodak kendo inyogi e yore mopogore opogore, ka bende giyango nitie kaka jonjorego eko bolone jogo mabende gigeto monjo giwene gi barua bang'e no to gimonjo gi katimi thuolo mar jumbe ariyo ka ikwayi pesa ma thoth ute mabende osetimnigi kamano osekwa pesa manyalo romo 50,000. Odo ni wawuogi wane dala achiel kachiel kuom kama nyocha monjo makamano timore machiegni kendo notimore juma mokalo tarik 4 dwe niendi, kama wayudo ni bang' monjo makamano mang'eya kae ni en ot mar jago moro manyocha omonj kod jaode ma owito ngimane kaluwore ni notia mach ka gininde ot kar saa 7 otieno. An kod familia kaendi kaachiel kod jogweng' mondo ginyiswa ni to gisani midhiero mane ma gin godo ahinya to ginang'o gini wa bende gigombo ni sirikal otimnegi mondo luoro kata chiedh nade momako ni giniendi ginyal kedo godo mondo mi gidag gidhi nyime kod ngimagi mapile. Abo chako kodi madhe mana chodi mana machiegni mondo nyisa ni tiluongi ni ng'a to ma oyudo masira ni en ang'oni to ang'o manyocha otimore mana mapiyo piyo. Nyinga en Consolate Dundo Tieno. Motimre ni en kuom wuoda maduong' Makayo. Nyocha kanyo chopo tarik 31 emana obire koa Mbita, olupo ga Mbita
koro kanoromo tarik 3 kar saa 7 monego bed ni piny waluongo ni onego bed tarik 4 to ne awinjo ka ng'ato go koko kawuok oko to kang'iyo mwalo kuma nogo e dala taneno ka mach liel. Koro kadhi kanyo tadhi ayudo ka mach osekwako te maonge gimoro amora mananyalo timo. Ayudo ka onindo oko kanyo ywak. Bang' ywak neno ka penye to nyanya kach ni kanyo to kona ni nyanya kach dong' e ot kanyo mach chalo dino ne e ot. En bende winjo mana kago koko ni atho. Koro apeni nyito to nyathi to ni kanyo ni nyathi owuok godo oko nitie ng'amo ka okia. Koro en gima tongo tim onge. Ayo koro adhi adwaro mtoka kobiro yudo kosekawe mbotere e osiptal. Koro nyathi nodong', jaodeno nodong', nitie kijana mano biro gi mtoka ema no report ka polis ae OCS ma Kombewa nowacho ni mondo rite biro gokinyi. Koro kinyi no biro gi Land Cruiser ayo kawo body mare motero osiptal otero e mochari. Koro an seche go noyudo ka ne osiptal Rasia. Bang' gima timre kanyang'eyo. Koro en mana kony nikech sani kama wantiere ni udi 3 monego bed igero nikech od mama machielo mane mama no jotie ema no wang'ie. Koro chuno ni nyaka ged ne ng'ama chielo. Koro nyithindo wantiere godo ka wan gi ja form 2 ja class 6 lakini nyithindo go gin nyithindo 10. Koro nitie ja class 6 ja form 2 nitie nyaka ja class 2 nursery be wantiere godo to gi matindo pok ochako skul. Koro en mana kony nikech wan gi gero ute 3 go eko monego bed ni gero to gi weche mag mochari bende wantiere godo kanyo. To konyo wadwaro ni mondo kata ka MCA kata mana MP kanyalo biro mondo ne ane gimotimre mondo gimiwa kony moro mwanyalo kata gero go udi go eko kata gi yore mamoko go koda nyathi manie form 2 no onego bed ni dhi skul to onego bed ni donjo gi pesa. No osedhi skul to pok no riembe lakin pesa onego bed ni miye. Koro mago e kony mo ni wakoni mondo ka jogo biro to mondo nyalo konyowa kata korka gedo gini go eko. Machiegni inyalo nyiso mana matin ni nyingi ng'awa to inang'o mar mosenindo Kennedy. Ana jaod ken nyinga Nancy Kinyo Odhiambo. Ajaod ken mar 3. Jaoda ni ma oda mowang'ni. Akwayo mana kony aonge ot sani. Kuma dwa chake kaka dwa timo gi nyithindo onge. Akwayo mana kony. Akwayo mana sirikal ni koyie to mondo konya. Okonywa. Kech ma oda sani anindo gi nyithindo oko. Kuma chake kaka timo pod akia. Bil mag osiptal be pod medre. Kaka wadwa timo dalawa kae pod onge. Dakwam. In kane masira ne otimore ne yun kanyo? Naonge machiegni but ne wachwanyore matin to ne pod an oko. Koro an gocha ni chuodhi wang' gi nyeki e odi. Koro ne chuna ni nyaka bi. Machiegni koro ibro mana nyiswa ni kaka jogweng'a ma ben masira mokwongo mosetimore alwora ka kunda achiedh nade ma un godo koting'o kod weche ma kamagi nikech lieko ni nitiere ute mamoko ma bende osewang'e yo machalo kama e alwora ni. Mokwongo an Charles Otieno Wando ajaseme kochola ka South Alungo. Mokwongo sani wadagi luoro kabisa nikech ma ok e ot mokwongo wang', ma ot mar 2 mokwongo no wang' e mwalo piny kucho beach miluongo ni Esther Mboya ma be ne omiye mana barua ni idwaro 50,000 bang'e kok onyal golo 50,000 to inyalo wang'e kendo inyalo kaw ngimane te. Koro nobedo gi luoro ma koro ne onindo oko. Koro kaka nochich ot no wang' koonge. Barua iwacho nyocha chief obiro nyaka gi OCS mobiro manyogo barasa ka to nowacho ni barua no nie under investigation ma investigation ka gitimo to ok ginyal wache wach moro kada ok ginyal wewiye. To mokwongo wan sani kata wan kaka wan jo community an mokwongo Ken Udawasi no nyaluonge ni Ken Udawasi nikech nyo en osiepna ko ae kijende nyaka koro sani. Koro an kata an awuon an gi luoro. Gweng' kae onge dhano nigi luoro ma kijende kata obed mana ng'at manie od nigi luoro. To ewa penjo ni to
investigation agencies nyaka sani wanno kaka moro gimoro timore to kanyi bedo fence to investigation timore nyaka gino timre nyaka kia ni ng'at police moro manyo biro kamana machiegni to onge kata mana report moro malong'o mwanyalo ago miyo kata mana dakika mwawuoyo kod ni ji ok ninde ude yo moro mokwe koro wakia ni sirikal tiyo nade wakia ni sirikal tiyo ne jomage to wakia ni wane oko mar sirikal koso wane e sirikal to wakia ni agencies gi noketgi nogitiyo gi tax marwa ni gitiyonwa koso gitinwa gi ninde tich koro wakia ni en ma DCI to en ma CID to gin kune nyaka sani oginen to pod wahinyore nyaka sani omiyo sirikal konywa uru area MCA miluongo ni Sikwa Baja ni kune mbunge miluongo ni Nyikal ni kanye gavana ni kanye gik moko timre area wakae to ginyala pia gitiyo kude mage koso gichawa ni wandho jojo dho nam ok wanyal yie kodgi matin tieko mana kinyalo medo matin kwayo maungo gigo mosebedo kadhi nyime e alwora ni na nyinge na en Nick Otieno ajagwenka kendo monindo ni en achiel ka aluonge ni owadwa mana ka jowadwa mokalo go osewacho gini notimore to tieko more than 4 days mondo mi police obi mondo kaw sample mano timore ikaw sample ka ji to sedonje ot kar ka monyorore gi kunde gi ma samoro mano wachi ni nyalo interfere gi investigations marare wadwaro ni mondo tim real investigation ka gimoro timore kaka ma otimore ni wadwaro ni investigation motim maber mondo jopiny obed bedo gi luoro nikech kata mana kaka jowadwa mosewuoyo kar ka gi owacho wadak e kor gweng' ka marach wadak gi luoro nikech wachiche ni arita kwe ok ber gimoro aila ne kotimore to wakwa sirikal otim investigation kamili mok wuondruok ni polise biro do kwanyo lowo moko achiel ariyo adek to dhigo tiwuondou ni timo investigation to investigation timo to onge. Mana kamano Milton kaka isewinjo ywak mowuok kuom jodak malungo kaen ka giwacho ni sani gidak oluoro nikech gikia ni machielo dhi timore ka ng'awa kata dhi timore ot mane. Iwinjo ka giwacho ni barupe ma osebol e dhoudi kata e miere osebol ne ji ariyo manyaka sani nitie achiel mane osewene barua ni embe koko gol 50,000 tibro bi monje kendo inyal kaw ngimane kata iwang'o ode. Ma bende en be odak gi luoro ma oko onind e dalane kaluwore ni dalane no bende okete jogo ma bende konye rito mawuothe otieno nyaka piny ru ka ng'iyo ne yore magarita kik jonjore go eko chopi kendo kaw ngima mar keth mwandune. Kaw kamago mano weche ma bende wamedo dhi nyime kod luwo kaendi ma bende wawuotho e miere go eko ka watemo manyonu picha achiel kachiel mabro nyiso kaka gik moko osetimore alwora ni kaachiel kod kaka jonjore go eko osewang'o ute mopogore opogore kendo manyaka sani oseweyo ka dhako gi chuore sani ngimagi ne oselal kokalo kuom yore makamano ka nyathi ma jadweche 6 bende dhi nyime kod yudo thieth e osiptal maduong' ma Jaramogi e boma Kisumu kocha chaendi. Milton kionge penjo taduoko ni mondo dhi nyime kod weche mamedo tucho e mesawa mar weche mar Ramogi TV. Milton an kuomi. Erokamano ahinya Millicent kuom report makamano. Kata kamano wanyalo konyore go bila ka ng'ato nigi maling'ling kapo ni ng'eyo njore makamago bende nyalo miyo bila maling'ling mondo mi omakgi giwe sando oganda maonge keth. Wadhi nyime, jaod bura ma Mumias East Peter Salasia nomaki odhiambo manyoro ewi gima wachore ni nogoyo kendo kelo hinyruok nachiel kuom MCS ma Kakamega. Salasia nomaki kuom goyo Peter Walunya ma en achiel kuom MCS e liel moro ma Mumias. Oweyo thuolo gi rambun ma aching' mar silingana 50 kendo ibiro chwale e doho wik mabiro. Police time. Nenda kachini. Enda kachini. Afisa, leta utulivu tafadhali, ndio kazi yako. Afisa, fanya kazi yako tafadhali. Tusikizane tafadhali. Watu wa kanisa watulie. Mheshimiwa PK,
Wewe rafiki yangu, tafadhali tutulize watu. Mani luongo ni siasa. Kara kamano tulo to onge tiende. Wadwani wakao yweyo mokwongo e Migago kapok wadhi yweyo. An gi ote mar Paul Okuto mar Karombe School. Owacho ni jo od bura makwedo LSK go timo marach. Kaito Collins wacho noneno Migago ka entiere Kariobangi North. Aneni makare sana kod Mother Justin Adongo gi Mama na Rosa Oganyo, nyaka Njira Karachuonyo kod Evans Opiata ma Otis Tinga Oganyo mar piny owacho Kanyamkago. Arita ma jofwambo to nego wuoyi maber ahinya jothurwa. Mae Flavian Joy kawuok Sori. Kaito mogik Milton Ramogi ler kabisa ma nyargi jawuoyi mar Bala aneni maler. Wakao yweyo matin kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Tindati koma na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno wengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu arumu yakombwa andi mambi nochote bumusani onomu yakombwa nandi mambi ndi nochote byamate yanenenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. E piny maera onge tong'. Wuowi marawera ne oyudo hera. Atieno Atis. Eri marach. Nosenwang'o jaherane, to kendo hera margi ne nenore kowinjore. Atang'o bi mor kamano. Ya mami asudak mor. Weche ma ok long'o nochako nyisore. Ntiere kaka inyalo neno ng'ato gi timbene kako timre. Ogutu timre nade? Ketho achiel kende nyalo loko gimoro amora. Awuor. Koro idhi kanyo. Berawera ni biro duoko hera mane okawo kanono. Hera mapek. Okaeri. Okanyal eri, to okabiro eri. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Sometimes lose a battle to win a war. Unadai wini masilusi na cake. Mina dai wote twende hivi. Play responsibly. Machiegni kendo jodak e gweng' mar Omurui mantiere e kaunti ma Nyamira odak gi luoro bang' jonjore moko monjo achiel kuomgi mawachore ni nomonj kendo roch ratich nyige. Kaluwore gi jodak makono, John Otaru nomonj dalane otieno mar tich abich kendo jonjorego wachore ni notiyo gi ngas kendo yiecho mabati mane giidho godo nyaka wi ot magirocho ratich nyige 2. Giseyo tendo obila makono magiwacho ni pok osekonyogi e rakore gi jomaundu mosebedo ka sandogi e alworano. Gikwayo bende sirikal mondo okonygi yudo ratichgi ne jok manohinyore e kinde monjno. Ndulu kutoka kwa mamangu, yeye ndiye alifahamishwa kuwa bibi wa ndugu mkubwa amefahamiwa. Akapiga nduru na mimi nikatokelezea, kumbe ni machambazi walikuwa. Kufika hapa tulifuatwa na uoga kwa sababu walifiatua marisasi na walikuwa na tochi kali sana. Walienda njia hii, walienda na hao machambazi
mpaka huko Nyagwerema ndio walipatikana huko mbali kidogo. Sasa vile walirudi wakapatiwa nguo na majirani, kwa sababu walinyang'anywa nguo zao zote. Vile waliingia hapa wakapatikana wako wamekonga kongwa hivi, wakawawacha wakiwa hai. Hii incident imekuwa ambapo huyu mama amekuja kuvamiwa na wezi, walikata mabati kutoka juu wakaingililia juu. Kwa hivyo walimchukua na dadake wakawapeleka mahali ambapo waliwaacha kwa mto, wakatafutwa na wananchi. Jokanyo e duond bura mar ODM oseo piny owacho kuom tiyo marach gobila ka giwacho ni piny owacho osebedo ka sando moko kuom jotelo moyier kod ODM ka gitiyo kod obila. Gavana ma Kisii Simba Arati, ma bende nyasi mare ande norochi bang' obila monjo nyasino, ywak ni jatend piny William Ruto koro tiyo kod obila mondo mi osande kendo buoge. Arati wacho ni ok ong'eyo gimolaro kod jatend piny Kenya ma kinde ka kinde osebedo katimo limbe e alworano. Arati mane wuoyo e gwenge mag Rongo ne owacho ni sandgo ok bi buoge kendo pod odhi chung' motegno e duond bura mar ODM. CS wako na kazi yao, women rep ako na kazi yake, senator ako na kazi yake, na gavana ako na kazi yake, na wewe Mheshimiwa Ruto uko na kazi yako. Wacha niseme kama vice chairman wa chama, Kisii iko hapa, Migori iko hapa, Omabei iko hapa, Kisumu iko hapa, Siaya iko hapa, Busia iko pale, Kakamega iko. Mimi ni kuwepo. Simba hata kama amenyeshewa anabaki kuwa nini? Simba. We shall not allow it. We won't allow it. I want to see from here the IG of police summoning Osoro to go and record a statement for the atrocities he's accused of committing in Kisii against our own governor. Ka police obiro ka to wacho no kunyal timo bura kae to onge gi chik mamiye teko no, wan gi teko mawacho ne ni we are not going to obey your illegal orders. Kendo bunde ni mineno no, bunde no tek mana kinyalo tiye kode kitiyo gadieri. Oganda modak e got Ong'ielo mantiere East Assembly Location Rarieda Sub-County ochiwore machulo ofisa kod ting' duto ne wuodgi moro kuom bedo nyathi mokwongo e gweng'no dhi e sikund secondary mar yawuoyi mar Alliance. Kano otimo penj mar KCPE kendo yudo maksi 402 e skund primary mong'ielo, Calvin Somondi kod jonyuolne ne ni kod achiedh nade e wi kaka ginyalo yudo omenda mag tero Calvin e skul. Kara kamano tok yudo barua moluonge Alliance, riwruok mar jomolony mowuok e gweng'no nonyalo yudo ne scholarship kuom riwruok moro ma ok mar piny owacho miluongo ni Ongo Foundation. Ongo Foundation osingo mar kawo ting' duto mag somb Calvins nyaka secondary. Kendo nyathi nyocha okalo penj. Koro ka nyathi nyocha okalo penj to nyathi nyocha oyudo max 402. To chunya bedo ma nikech nyocha chunya lit kaka nyalo timra gi nyathi tok ka asewinjo duoko mar nyathi. Chunya nyocha lit kabisa. Nyathi kanokalo penj, nyathi noluonge skul mar Alliance. Gola oko kanyo kang'eyo ni nyathi nyalo dhi skul. Kech skul manoluonge nyathi Alliance en skul mok na wanyal nyalo. Koro kani timonwa kamano waduoko na Nyasaye kamano. Nyasaye mondo med pari kamoro amora ma intie. Chieng' moro dogi konygo ng'ama chielo. I would like to thank God especially for this day because he has helped me now that I'm going now to a national school. This sponsorship, I would like to also thank engineer for what he has done. He is going to help me in my secondary education from Form 1 to Form 4. He has promised to pay all the fees. That is a heartless doing, and may he continue with that spirit. Koro nyathino wabro wuotho kode kaka koro kawe ni en nyathi odwa kodhi half term odhi odwa wabro tere school. We will be with him. We will mentor him. Wabro timo gimoro amora madwaro. Koro odhi osom matek.
Jaod bura ma Mwea Mary Maingi okwayo jodak makono mondo nywak lwedo mar neno ni nyithindo duto odonje sikunde. Kanoloso Mwea e sama nopogo basaris ne nyithindo modak e skul, jaod burano nowacho ni kinde mang'eny nyithindo goweyo sikul ka gikoso fees gino manyalo thiro dongruok kono. Korka kore Teresia Wanjiku ma en jalup County Commissioner ma kono osingo ni gibiro dhi nyime gi timo apedha mar neno ni nyithindo duto odonje sikul. The dangers of having children who are not on. Then you see he's always asking you, who also has many worries. We have a problem of people dropping out, kids dropping out because of school fees. And this I have tried to help by giving them bursaries, because most of the parents are not even able to afford school fees. So you find kids are being sent home. The learning hours are fewer and fewer, because today a child is in school, tomorrow they are out of school because of school fees and poverty levels also. That if we fix the education sector, then all the other sectors are going to come into place. Tumepanga kuwa na field visits kwa hizo farms, tuangalie kama kuna watoto wanatumika, na kuanzia sasa kuendelea, kwa sababu wamefungua shule na kuna wengine pia tunatarajia wanaingia shule next week. Tutaendelea kuhimiza ya kwamba watoto wote ambao wanafaa kuwa shule lazima wawe shuleni. Tutachukua hatua kubwa, tukitumia hata wale ambao ni stakeholders wengine kuhakikisha ya kwamba hakuna watoto wanatumika kwa mashamba. Kwa hivyo hiyo ni mpangilio tuko nayo na tumekuwa nayo kwa muda, sio saa hii tunaanzia, na tutaendelea kuhamasisha watoto wasome. Ramogi yena monda tieke gi kanyo ni mar koromo saboro waduogo gi pautuke kama bende kweth duto mar pautuke bro bedo ka kwayaw ni bende parni kawuono e odiechieng' mokwongo ma tuke mag laro simbo mar Afrika kata Africa Cup of Nations AFCON chakore e piny Ivory Coast. Wabiro miyi duto matimore e alworano kinde ka kinde. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed gi kodira majaber.